Mama go bene lokruoge mantiere counties wa bende waneno ka gik ma kama gidhi chopo kare adiero kuna county miwuoke Migori kuom ranyisi bende oseketi okenge machalo kamago koso gin mana mbaka migo mana malo ka chopo piny to bedo gimoro molal kata okete to ado wacho ni carbon credit pok ochopo kata mana Kenya ka to weche mamoko magi mag chike matayo weche mag lokruok mar kor lwasi ya chike kata Migori osekalo climate change act margi kosa ni county ka county nigi chike margi actually kineno chike mag counties ka gichal gi almost chik ma wan go mar the national the 2016 ema ne gitiyogo but other wacho gimoro wach carbon credit and then carbon tax kata we carbon tax nyiso ni kopo ni wango fuel maybe itiyo weche mag gopi titiyo gi fuel mang'eny itiyo gi fuel maromo lita 100 lita 100 ni nitiere iro mogolo iro ma generator golo cha ema nitie carbon e koro carbon ni ginano to igolo carbon maromo nade koro kinyalo golo carbon maromo 1 ton then gidhi goyi tax en kaka fine nikech itimango ililo kor lwasi igolo iro mochido yes sami golo iro malilo kor lwasi no jo wadwaro ni mondo wachak tax nikech jok malilo kor lwasi gin jomage gin pinje wagunda koro mondo mi wagibed accountable wadwaro ni any gas ma gigolo wamiyo gi tax mondo pesa ma wa tax gi cha wabwa tiyo go 100 billion euros mwadwaro mondo wakonyre e pinje mag Afrika to kinde gi bende kinyane no karkanyo nitiere pichni mopogore opogore mantiere karka kendo mago nya bedo moko kuom gigo madhi bedo kata ka timore mondo mi gigo chop kare ere kaka itimo gi mondo mi ores kor lwasi adier kamano e lek mandi mantiere magi weche moko monego beni time counties actually kaka mano no kanyo mano aura no igoye gi petrol ngato nego gi petrol gima odwaro kama kaka jo activists ma climate change kogo gi petrol tene nang igoye en petrol pump jitse kidhi chakre Busia kidhi adhiya nyaka ichop Miuru jok mago tiyo weche mag pur the Wathnam I mean the Lake Victoria gitiyo gi petrol pump nikech stima ok ochopo kaje koro gikawo petrol moro matin to giketo kanyo gigoye seche 10 koro petrol pump ni gitiyo gi I mean petrol seche moko lita 20 lita 40 lita 60 kata lita 100 sama giwango petrol lita 100 ni gigolo iro malilo kor lwasi koro gima watimo kaka koro maini wadwa ni mondo wa face out petrol pumps gite mondo gibed ni edhi go gi wind kata go gi solar sami go gi solar nitiere kane tiyo gi lita 100 e wik achiel mar gopi nitiere carbon mane nitiere iro mar carbon mane misebedo kigolo sami keto solar makoro igo gopi chal ni koro igolo sani koro kitimo reduce carbon mane golo koro carbon credit chande biro ito iro mar carbon cha adima sani reduce mokigol koro kane itiyo gi lita 100 then idhi kwano ni lita 100 wik achiel nagolo tons adima carbon koro tons adima carbon masani a save mokalil godo kor lwasi to koro tan go emidhi convert to pesa miluongo ni carbon credit to mondo mi watigi ma shida mawuok e wach mar carbon credit ni data itiyoge igolo how many kilowatts ma solar omiyi koro solar means install ni nyaka connect to gimiluongo ni internet ni odiochieng chakre saa 2 okinyi nyaka saa 10 isebedo kitiyo gi solar to igolo kilowatts adi igolo units adi itiyo gi teko mar stima adi teko mar chieng' adi mitiyo godo chakre saa 2 nyaka saa 10 koro mondo mi wachop kacha technology biro miluongo ni online data monitoring koro sama i generate stima gi teko mar kor lwasi system mi install cha nyaka bed ni okawo data my system no otere gimiluongo ni GPS e jok madhi monitor this carbon credit mane problem ma jo Africa nigo nikech wan sani idhi do ka ji install solar mang'eny sana actually jo install solar kata magi gin solar to mondo mi wayud data exactly madhi internet onge koro pek ni